Joan kendo machiegni ma en chenro mar Piny Okinyi ma kawuono twak mokwongo ma wacho ni wabedo go bang' yweyo masebedo go madarie. Wacho ni en yweyo mabor matin bende ochiek kendo wacho ni koro oseduogo ka en mana tich modagoyo sani nyaka kang'orom kanyo saa 2:30 mar Okinyi ma kawuono ka wakelo mana chal mar siasa. Okinyi ma kawuono dago tarubin e gwenge mopogore opogore. Nonro mag gazet oserumo kanyo okelo koro nyawadwa Sharon Ong'ao. Mansani ankoro wada mana winjo sane ka en achiel kachiel e Facebook marwa mar Ramogi TV konwa ni yudo yo machalo nade. Chal mar siasa mane moda lose kuma inchiewe Okinyi ma kawuono ikruok ne yiero chalo nade. Siasa liet koso okwe kama intiere kanyo. Mondo mi wang'i gigo mosebedo katimore e paw siasa e piny Kenya, e gwenge ma kaluo gi e piny mangima bende gigo matimore e pinje maoko. Arwaki ni machiegni na nyinga Cleophas Oloch kochako san nyaka saa 2 mar Okinyi antiere kod welo madhi bedo ka wanono weche mosebedo katimore ahinya e chal mar siasa Okinyi ma kawuono ka antiere kae koda chakor nyadendi mano ja siasa ma bende nitiere kod Okinyi ma kawuono mano Masi Nyabwala machiegni. Kama chielo bende antiere gi janon weche siasa matuklu e thurwa ka e piny Kenya ma bende tatemo kono wani nyaka sani gik mage mosebedo katimore tiendgi gin ang'o ma ok warango matut wechego motenore kod ikruok ni yiero maduong' madhi timore dwe mar 8. Wantie kachiel koda Profesa Adam Solo machiegni. Siasa osebedo maliet ahinya. Wadarango ni ikruok mar yiero ni ahinya ang'o bed gimoro marach ka wachako rango weche matimore kotenore gi yiero to kwa loso e twak kata debate mane obedo mano mar jalupa jogo malaro komno mar jalup jatend piny Kenya, jogo mochungo duond buche mopogore opogore kata ruog siasa mopogore opogore. Nitiere gik mapek mane oganda wacho nyaka sani ne ok omul. Ne wacho mana ni gigo magisebedo ka gitimo ngima gi osebedo machalo nade, yore mag tich kata gik mopogore opogore gi ojende ajenda gini kanye e twak ma kamano. Anga chak mana kodi Adam Solo Okinyi ma kawuono kono ane ni deputy presidential debate manotimore mano odiochieng' achiel kende mokalo ni nene yo machalo nade. Bende ne gitwak e yo moro ma nyalo golo atamalo 10 mag jo Kenya moro ma samoro poko loso pachgi ni gidhi gombulu kanyo. King'iyo ing'e ni twak mar debate no en gimo penji emiduoko. Koro ibro yudo ka ji wacho ni nitie gik moko manok gilose to gin ginyaduoki ni nokopenjwa. To kuom gik mane gilose ahinya ne en wach corruption ne gilose ahinya, ne gilose wach uchumi bende ne gilose, ne gilose wach integrity yani kaka jatelo in ng'ama ratiro kaka isebedo e service ma public kanyo bende isebedo ng'ama ratiro. Kendo ne gilose ni nwach sani nitie kikruok e kind jatend piny gi jalupne. Ne gilose ni kadhi mbele gin gibro bedo jolup mar ariyo machalo nade. Ae bende ne gilose e weche ahinya mege corruption emapar ne gilose ahinya. Ahinya bende ko warango weche gi maga mibadhi mosebedo kokwako migepe mopogore opogore kendo giloso ni omenda mosebedo ka lal. Koro akele twak Masi ka irango omenda mosebedo ka lale migepe mopogore opogore mag piny owacho kotenore kod weche mamoko bende mantiere yorego mag tich ne rawere mantiere thuolo mag tije kata kodoko ni noko penjgi nyalo bedo ni ute fwambo kata jogo mane timo tich makamago mag dadho jolup makamago mane ochako kanyo koda jolup mag Roots Party kachiel koda Agano Party kachiel koda mano mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party kod mano mar Kenya Kwanza. Kirango gi duto ang'o mane omi pek to in twak makamano dhiyo machalo nade? Mokwongo gima nyalo wacho ni ne omi pek e debate manotimore. Namba 1 king'iyo jogo duto malaro kom mar konyo ker ne giwuoye corruption kata weche mibadhi giduto kaka gidhi nono weche mag mibadhi, kaka gidhi chungo weche mag mibadhi, kaka gidhi mako jok ma oyudore e weche mag mibadhi. Mar ariyo gima kendo ne gilose en bech ngima kata gima wapuodho ni cost of living. Nikech sani king'iyo kaka gik ma watiyogo e utewa, chiemo, bech gik moko ma watiyo e utewa pile ka pile, bech gi odhi malo. Koro king'iyo Martha Karua
kata Rigathi Gachagua gi jogo duto mane nitie debate no ne giwuoyo about bech ngima kaka gidhi loko bech ngima. Kendo ne gimulo matin kaka gidhi keto rowere, miyo rowere tije, nikech king'iyo sani gigo madongo machando jo Kenya. Asewacho wach cost of living kata bech ngima moidho. Mar ariyo en wach tich, koso tich kuom rowere. Ng'eny gi wuoyo weche mag kaka gidhi kelo tije ne rowere, nikech iyudo ni rowere ng'ato osesomo, en gi otesene, osedhi e school, odhi nyaka university, lakini koro yudo tich monyalo tiyo e gima nosomo bedo matek. Koro mano wach mane gimulo gi bende. Nitie gik mathoth mosebedo ka oganda mane thur ka penjo twak ma kamagi gidhi kelo lokruok machalo nade e pach oganda ka ochomo yiero, Professor? Sani wadongi ndalo 18. Sani ng'eny ji oseyiero kuma gidhi goyo ombulu. But pod nitie percentage moro matin, maybe 15% moro, ma poko loko paro. Mago ema debate gi ng'eyo. Ae kuom jomose yiero nadhi go ka bende pod inyalo wang'e 7% moro, ma kaponi owinjo twak malich kuom konchiel nyawacho aloko paro. Koro mage jomi ing'iyo. Ae mar adek en ni tie joma nyabedo nosewacho nadhi go ka, but nok gidhi wuok chieng'no. Koro maybe ka giwinjo ka kitwak to giwacho ma nyaka chopi, kata ka debed nadhi nindo chieng'no ok adhi nindi, ma ombulu ok anya we nindo. Koro emomiyo sa asaya ma ji campaign ing'iyo tieng' ariyo. Ing'iyo ywayo ji, ting'iyo golo ji e ute gi chieng'no mondo dhi ogo ombulu. Gima kimombo waluongo ni get out the vote. Nwach inya bedo nombulu nkodi te nombulu monindo. Asa thurwa gino ng'eny kabisa. Ombulu nindoga. En ombuch jakom te nombulu monindo. E kinde gi duto odong' mana gi ocho ne odiochieng' katindo kata ne juma achiel, to twak machielo madhi timore mano twak mag jogo malaro kom jatend piny Kenya. Nitiere oganda ma nyaka sani pok oketo pachgi e yo makare ni wadhi goyo ombulu ne jok makama. Bang' twak makamano, oganda bende pachgi dhi bedo ma opogore, nikech nitie jok moko marito mondo ne kaka jochung' mopogore opogore twak kendo golo paro mopogore opogore. Awinj pache ka pok abiro e masi kendo. Emomiyo en emitime mogik. En emitime mogik nwach ing'e ni jalup ker or president en mana jalup. En ing'ise mana ni tim ma. Ng'ama dhi mako pala en ker. Koro ng'ane ma ji dwa dhi ng'iyo nang'o modhi timona. Odhi kelo pesa i ofuka, odhi kelo osuptal machiegni koda, pi dhi chopo e oda, abro dhiga e supermarket to agole lof tadongo. Koro en ema ji dhi ng'iyo, debate ne ma ji dhi ng'iyo ni ang'o mibro timona, nwach mae chance mabiro dichiel e higa 5 kise goyo ombulu chieng'no, kendo ionge nauli moro, kendo nyaka irit nyaka higni 5 rum. Nitiere oganda manyawacho mana kaka Professor wacho kanyo masi ombulu manindo bang' twak makamano. Ombulu moko dhi medo nindo koso jomoko dhi bedo gi thuolo malach mar wuok oko kendo goyo ombulu ka ochopo dwe mar 8. Gima nyalo medo kuom gima Professor wacho en ni twak makamagi kata debates gi gin gi kelo jok ma poko madwa loko pachgi, kata jok ma poko decide ni adhi gocho ne ng'ane adhi gocho ne ng'ane. Kasto gima mar ariyo, ng'e ni ji duto madhi goyo ombulu, jo siasa ok nyal chopo ne gite. Sama gitimo campaign gi, kata ka giwuotho ei estate, kata ka giwuotho kuonde mopogore opogore ka gigoyo campaign. Koro twak makamagi, nitie jok ma tiyo odiochieng' mangima, koro sama gibet piny gineno
TV giwinjo wechegi ni ng'ata en Raila Odinga kata ng'ata en Ruto timo malo udhi timo ang'o e weche mag bech mafuta koro twak makamagi nitie jok magi target kendo giloko pachgi to kaka professor owacho wang'iyo around 12 to 15% to kuom jogi inyalo yudo ni magi jok mane wacho ni ogidhi go kura kata pok gi make decision ni adhi gocho ne ng'ane koro magi jok ma ing'iyo gi weche mag twak makamano e kinde gi duto nitie jok moko ma bende nyalo bedo gi paro ma opogore sani koro wachomo twak no mar jotend jogo malaro kom mar tend piny Kenya mar moting'o kanyo wan gi David Wahiga Mwahure ma bende chung kanyo gi duond burano mar Agano Party kaachiel kod Roots Party George Wajakoya William Ruto kod Raila Odinga ineno kaka opogi kacha gidhi bedo tieng' ariyo mokwongo jogo mantiere gi mbi ma tin atamalo 5 gi jogo ma mbi margi nitiere moingo atamalo 5 wach makamano nitie jochung' ma osebedo gi paro mopogore kaka Wajakoya mar Roots Party wacho ni en kodwaro twak obed go mana kata kod Raila Odinga gi William Ruto kanyo maneno ka gima ntiere weche makamagi kaka neno kosebed ka ichano weche gi mag twak bende osechan gi yo moro ma jomoko nyalo bedo ka wacho ni samoro jogo ma oket mondo twagi ok gin jogo mantiere e level moro achiel ma nyalo bedo ni gintiere kata gipimo yiero achiel kacha pach nyalo bedo nade masi kotenore kod kaka ichano chenro makamagi duto mag twak makamagi pok awinjo pacha professor twak makamagi pacha daher ni jochung' duto oket kanyakla mondo openj gi penjo kanyakla mondo jo Kenya owinj pach ng'ato ka ng'ato pogo gi bedo kodgi e twak mopogore e pacha ok apar ka en gima ni kare to apani nitie gimomiyo gipogo gi kamano lakini king'iyo twak kata ma itimore Amerika matimore e pinje moko maoko iketo ga jogi duto kanyakla e twak achiel mondo ginyis jopiny nikech sano ema koro jopiny ng'iyo ni nikech kipogo gi jok mane nitie mokwongo kata ne otime nyoro koro tek mondo ipim gi ni ng'ani no wacho kama to ng'ani no wacho kama aneno ni debed kare ka oket gi e twak achiel mondo gi us agenda gi ne jopiny kamachielo bende Professor Damsolo kineno kaka osebed ka ichano gi opogi tieng' ariyo mokwongo gi mar ariyo pogruok makamano onego dhi nyime kamano koso onego bed ni iketo mar kumoro achiel mana kaka Masi wacho ing'en kipenjo ja Kenya kawuono kata mana ng'ama support David kata Wajakoya kipenjo gi ni ndio ihero Wajakoya to ng'ama dhi bedo president to dhi ng'isi ni dhi bedo either Raila Odinga or Ruto kidhi adhiya bi ibet kodgi kando omiyo gimoro motimre en ni threshold koseketi to debate obed achiel wacha ni jogi ema nigi chance to gini ema gidhi e debate wach ni ji ariyo ka ok dhi e debate tang'eyo gimomiyo giketo gi tieng' ariyo niwach gima notimre higa 2013 ma media houses no wacho ni ji ariyo kende madhi e debate kapani en Paul Muite manodhi e court ba court owacho ni ji te nyaka dhi e debate nya remember ni ne gin ji 9 koro ka idhi alwora tiyudo ka by the time iduoge namba 1 saa oserumo yet ung'eyo ni kuom jogi en ji ariyo ema nie ng'wech koro an anya wacho ni ka media houses ose decide en man court bentie but kane kora debate en achiel to ji ariyo mokogo niwach ionge joma lui mang'eny ionge chance matieni kata David no otim mana utafiti chances ni mar bedo president tin kabisa koro we joma nigi chance omenyana
mane kaka nang'eyo. Mane kaka profesa wache ni jogo mantiere kod mbi mamalo oket mana kar kende gi jogo mambi ne piny bende oket mana kar kanyo. Koro moge jwang' mage moko kuom weche moko manorango kote kod pedho jogo ni jogo mane dayo dhogi nikech weche go mag tich manyalo bedo kanyo tijno mar jalup jatend piny Kenya gidhi time yo machalo nade kaachiel kod tijno mar bedo jatend piny Kenya. Debate ma kamano idhi tim juma manyien odhi bedo yo machalo nade wabiro bedo ka mondo mi wanoni kama chielo wadarango ikruok ne yiero iwacho ni sani wadong' mana godiochienge maromo 18 kende odiochienge modong' to wachomo yiero maduong' madhi timore dwe mar 8 tarik 9. Iwacho ni nyaka sani jogo manosepuodhi kod duolo mochung' ne yiero kod kiewo mano mar IBC gin oganda jo Kenya maromo 4 mano Raila Odinga, William Ruto, David Wahiga Mwaure kod George Wajakoya. Kaite morango jogo duto ng'ama chielo bende makoro nyedhore lela ni ntiere gi thuolo mamalo ahinya mar bedo jatend piny Kenya mano jawer mabende iluongo kanyo ni Ruben Kigame koro wuok oko e lela ni en bende bang' kane doho osepuodhe kendo doho okete kanyo mondo mi ochopi e yo moro makare ka odhi chung' kolaro komno mar jatend piny Kenya. IBC nigi paro mane? Wanyalo winjo kaka Ruben Kigame loso kotenore kod weche go duto maga ikruok ne yiero kowacho kanyo ne en bende nyaka obed mana e debe kacha. Wawinje kaka oloso kaeto wawinj bende kaka jakom mar duolo mar IBC ne oloso kotenore kod ikruok ne yiero ka oket nyinga Ruben Kigame e otas mar goyo ombulu. Nimesikia tetesi kutoka kwa mawakili wa IEBC wakisema kwamba eti ballot ya presidential candidate imekwisha kuchapishwa. Yani huko ni kukiri kwa mambo ya ajabu sana. Kwa sababu kwanza yule jaji mkuu Martha Koome alisema kwamba kesi zote zitaamuliwa kufikia wikendi hii iliyopita. Na sasa kama zile karatasi zingine za magavana ama zile sehemu zingine ambazo hazija kuwa tayari, hazijachapishwa, imekuwaje hii ya president ambayo imekuwa na kesi kotini zimekwisha kuchapishwa? Sisi hatujali kama zile karatasi zimechapishwa au la. Tutafuata mwongozo wa korti na tunataka kila mwananchi atendewe haki kwa kuwa na mgombezi wa 5 katika ballot paper. Kabisa. Yes. Nasema ballot iwe ama isiwe, sisi tunajiandaa kwa kampeni. Yes. Kuchelewa sio denial. Delay is not denial. What I'm saying is the court has made a judgment. We respect the judgment of the court, and if he presents himself, we shall listen to him. Yeah. So I'm not saying anything beyond that. Yeah. So it's up to him to come and present his papers, and we shall process him. Mano moto kanyo uneno gi kanyo jalar kom ten piny Kenya mabende en jal mane dwaro chung' Kenya kasane pok wang'e ka opuodhe kendo IBC no se keto thuolo no ni mondo chwal obok mage mane dwaro mondo mi opuodhe odhi ochung' owacho ng'e chik gima chik owacho ka odo mana winjo pat jolony ma onego e studio kinyi ma kawuono en mane masi winjo kaka Ruben Kigame oloso wacho kanyo ni koro ji 5 ema dhi chopo kacha e ng'wech mogik mar laro kom jatend piny Kenya kana achiel kuomgi. Gima nyalo wacho mokwongo en ni chik ing'eni wacho ni ng'ata ma kapok cases duto mantie court kapok olor ok onego IEBC odhi mbele gi printing of the ballot a position ma nigi case e court. Koro en sheria maber ni mondo giwinj wach ma Kagame ni godo kaka IEBC kata duol mochung' ne yiero e pacho kae ni court no wacho nang'o. To ka kendo gichake ging'iyo gimomiyo ne gichungi onego ginon wach achiel kachiel gimomiyo ne gichungi to ka court koro nosewacho ni mondo dhi ochung' onego giwinje. Mano mokwongo. Mar ariyo gini chalo kaka pala manyalo chuoi kon gi kon nikech sani wadong' gi ndalo 18 to adier makende en ni IEBC osechako golo
karatese mag yiero osechako timo printing, tenda nosemigi omi ng'at matimo mano. Koro dok kendo mondo ichak imed ng'ato e otasni bedo matek. Tadier gino biro gi bei moro kanyo e wiye kanyo. Mano nyiso ni kendo nyaka med gi pesa mondo uchako med ng'ani e karatas kanyo. Omenda mabalang' mabiro wiye kanyo, Chebukati kane loso odiochieng' manyoro, mano madhi omenda maromo milion 971. Kirango omenda makamagi mantiere profesa, to wadong' mana gi kinde matin kamae maromo 18 to chomo yiero. En gimoro manyalore, kata ka koro doho osechiwo, wach ni doho koro yie gi Ruben Kigami ni koro nego nyinge obed kacha e otas mag jogo madhi go ombulu, odhi bedo nade? Omenda to nyaka bedie, niwach kata kaponi wadhi dhi e yiero tarik 9. Kaponi onge ng'ama nwang'o 50% plus 1, pod wabro dok e yiero bang' ndalo 60. To mano kendo bro kawo bilion we kata 900. An ang'iye ni IBC osedhi e kot mamalo mondo kot mamalo oket kot mapiny kando, niwach king'iyo judgment mane Justice Murimo timo, owacho ni Kigame en ng'ama disabled, to otema ahinya mondo nwang' signature. To chik won nokopogo ni tie ng'ama disabled, to onge ng'ama disabled. Koro apana IBC dhi wacho ni kaponi mane gima dwarore, bas jo Kenya okete chik, but gin chik ma gitiyogo sani, kila ng'ato nyaka lu chikno. Emomiyo gidhi e kot, apani gibro kwayo ni mondo ginwang' stay order kapok gidhi mbele. Niwach pesa no bende gionge go, niwach pesa no kata mana mawacho moro no nyaka ichak idog bende los supplementary budget bigole kuom kuma nyocha osekete bidwoke to IEBC. Koro apani king'iyo kijumla mane kuma IEBC nwang're, to giwacho ni kata kwayie pod nyaka wadog ir sirikal mondo miwa pesa ni, niwach waonge pesa ni sani. Apani ging'iso kot mamalo ni kik umi wang'u ni adiera mar wach pesa ma bende dhi gi wechegi in addition to ng'iyo chik kaka en. Ponono do kata kama IBC kacho chope, to kongi koro ne ochopo odong' kata ka ono tarik 21 wach makamano be ni winjo kodong' mana ndalo 18. En gimoro ma dhi nyalore yo machalo na, en pek mane ma IBC nyalo bedo ni ochome mbele kanyo ka ochomo mana yiero ne ikruok masi? Apani en pek kabisa ne IBC nikech kata kaka profesa wacho en ni IBC nyaka man pesa mondo med ng'ani e ballot. Mano gimo mokwongo. To ang'eyo kata ni kidok chien matin, pesa mano migi kata mosebet kimiyogi, osebet sirikal osebet kamiyogi in phases, imiyogi matin nikech ne gionge pesa ni mane ginyalo miyogi jo IBC te. Koro IBC nitie kama tek nikech gidhi chako kendo giniendi e tiende ni miwa uru pesa, wadwa medo ng'ani, kendo chak gidok koma igole otese gini meduru ng'ani kama. Koro nyalo bedo wachni nyalo bedo gi tungni matin kaluwore gi tich ma IBC timo sani endi. En gimoro manyawacho ni wariti kendo wane kaka wechegi mag yiero dhi bedo. Kata kamano imiyo apachi ka otenore kod twak man gokinyi ma kawuono, wantiere gi weche mathoth marango ka ikono kacha yudo yo machal nade to pachien mane kod twak magwa okinyi ma kawuono. SMS line maro ote machokiornwa kacha ka ichako ni rupiny wacho ni SMS kano en 2-6-0-0. Facebook kacha wantiere live ka bende imiyo apachi ni kotenore kod twak man gokinyi ma kawuono gin mage. Wadarango kama chielo bende mano ka warango ng'wejno ka jochomo yiero
maduong' mano wadhi e kaunti no ma Mombasa. E kaunti ma Mombasa iwacho ni kata ng'wech koko iwacho ni oliet, jomoko wacho ni oserumo nikech nyaka sani IBC nigi paro mopogore gi gino ma oganda osebedo kacha kerito. Ka oganda osebedo ni rito ni Mike Sonko mane gavana machon e kaunti ma Nairobi malaro kom mar gavana e kaunti ma Mombasa. Mike Sonko kirango nyaka sani profesa Kelly twak ikonwane ni nyaka sani kadiponi kumochope do machielo bende bang' kane oseng'udhe kendo kane osewit wechege te oko paro mora mar chung' mar Mike Sonko nyaka sani keto Mombasa County ka ochomo yiero ahinya komno mar gavana e okang' mane. Ing'eyo ni wach Mike Sonko osebedo ne entie to onge. Koro inya wacho ni king'iyo polls mosetim kuro then inwang'o ni kentie to odhi miyo Abdul Swamad Nasir ng'wech. To koonge to polls go wacho ni Abdul Swamad Nasir dhi donjo mayom. Sani kichik IBC osegolo nyinge. Koro sani onge to odhi tieng' ariyo. Odhi ni mondo okwayo ni Supreme Court o review decision margi. Ae ochako odhi e Court of East Africa. Court of East Africa to ok dhi winjo wachne nyaka bang' yiero. Koro kanyo onge any order ma odwaro. Supreme Court nyamana review decision ne, but Supreme Court okapan nyachiwo conservatory orders ni kik gombolo nyaka wachne bed reviewed. Kora gi pacha naparo ni Mike Sonko gimo ogwere ni sani ok en ni mondo chung' gavana ma Mombasa. Gima ogwere ni sani en ni mondo in future oyiene mondo chung'. Nwach ka decision no okobedo reviewed then okonya chung' or okonya bedo appointed e office mora mora. An gi pacha mane gima chande ni Chal no miya red card maisha ni oknya miya or okanya chung' e kom mar public. But kang'iyo wach ma Mombasa onge okobibed. Kata ko bedo onge to ma pod wach mantiere do kete okang' man nikech ka irango kane waloso doho modhieno ok nya chiwo conservatory order matieno ok nya ng'iso IEBC ni kikudhi mbele nyaka watiek kesni. Maiso ni pod yiero nyalo dhi mana nyime kata ka yiero dhi nyime. Bura ma kamano pod nitiere. Yiero dhi adhiya nyime. Niwach nyo court no nyose wacho ni ng'ani no gol e njia makare. To sheria wacho ni ng'ama ogol e njia makare ok nya chung' or ok nya bede office mora mora. Mane sheria. To kaluwore gi wach mantiere kendo ka wach ma kama pod nitiere do to IBC nyalo bedo kata gi to ni wadhi timo yiero ni machalo nade. Ng'ur pod nitiere ka gi kacha. Ng'ur ma kama ka wuok e duol no mochung' ne yiero kete kanyo. Kapok masi odonjo. Mane gima nyocha Sonko wacho mokwongo. Ni okunya tama chung' nwach kes na pod e Supreme Court. Mane court ma malo mogik. Court ma malo mogik no nyose golo pache. Koro onge tiende moro monya dok go ni kes na pod ni kocha. Pod ni kumoro. Gimo kwayo court ma malo en ni chak ung'iye doguru chien ung'iye kaka nyo uyalo cha okayien nyo yelo maber but court to nyose yelo. Kora IBC ok nya duogo ni IBC kende ma wacho ni pod en e court. Iwinja? Kamano. Masi.
Gima nyalo wacho en kamae, Cleopas. Kes mar Mike Sonko en kes manosetieki gi pacha. Gimomiyo awacho ni nosetieke, to jo Kenya ong'eyo maber ni kisetero kes e court mamalo, ma Supreme Court, to court ma Supreme Court o make decision ni kama in Mike Mbuvi Sonko okinyal chung kaluwore gi achiel ariyo adek. Kes no, court no se amua kamano. Manyiso niya, Mike Mbuvi Sonko ok nyal chung ne kom mora mora Kenya ka, to ok nyal kete e kom mora mora in public office. Ok nyal bedo public officer kaluwore gi gik mane koto neno. E timbe ne, pesa mane osekwalo, kes moko mane entie mbele kuchocho kapok obedo governor, mago gik duto tete ma Supreme Court nong'iyo. To wacho ni ng'ani ok en ng'ama ratiro, timbege ok en ng'at manyalo bet e kom mar governor kata kom mora mora mar public office. Koro kaluwore gi pacha, gi decision ma Supreme Court no make, en a fair decision. Koro kaka Sonko, kaka jasiasa, anbe kaka awuoyo kaka jasiasa, anyalo wacho niya, wabeduru jok ma be luo chik. Nikech nyocha isebet kiyuagori, to mbele kae kaka osiepa osewacho ni, nowacho ni an gi kes e court, omiyo ok unyal gola oko. Rituru court mondo make decision ni achung koso ok achung. To mane decision mane court osemi. Koro an kor IBC awacho ni Sonko onge e ng'wech mar governor ma Mombasa, wan gi Abdul Samad gi jok moko mantiere mane IBC gi court no osepiedho. Erokamano. Mana kamano nyakura make jwang', twak pod mantiere go kae, twak en mano mar chal mar siasa pacho kae, kantiere gik moko mopogore opogore ma nyaka rango bende weche mag party list bende ang warango kanyo. To kata kapok odhi e party list kacha wicha ne pacha professor, nitiere wach mag jochung' gi jogo masiro gi lwedo e kaunti ma Mombasa sani. Nitiere jogo mane oyie ahinya gi chung' mar Mike Sonko, to sani gino kata ka Mike Sonko onge, inyalo bedo gi wach mane kuom, inyalo bedo kata ni geno lal. To wacho ni kata kochopo chieng' yiero, nitie weche mag voter turnout, jogo mawuok oko mar goyo ombulu nyabedo ni dhi lwar kaluwore gi jachung' machielo ka ochung', tinyalo time yo machalo nade mondo oganda dog e line kendo odhi ogo ombulu. Ing'e ni kanyo Sonko nitie chama mane ochunge ma iluongo ni Wiper. To kanyo ema pani weche poko bere lela ahinya, niwach mara Wiper ne dwa kelo candidate moro, to Sonko ochako dhi e court bende mondo ensure ni Wiper ok ket ng'ato. Koro sani chalo ni Wiper ose weyo ni ok gidhi chungo ng'ato. Okan gadiera, but aparo niwach ndalo mag printing ballot bende eri rumo. But inya wacho ni unlike Nairobi, inya wacho ni Mombasa Sonko ne pok odonjo e ahinya ma ng'ato wacho ni kaonge Sonko ok adhi ombulu. Niwach joma ne dhi gocho ni Sonko gi bende ne dhi gocho ni presidential candidate. Koro kapani bet mar onge Sonko no nyamiyo giwach ni koro kata the other 5 seats bende koro kadhi chung'. Amiye kata example, awach ni igol Gladys Wanga Homa Bay, niwach en gi ji, to awach ni gimoro timre koro Gladys Wanga onge. Inya wacho ni joma dhi gocho ni Gladys Wanga koro ok dhi go ombulu chieng' no, niwach Gladys Wanga onge, to jakom nitie, to mbunge nitie, to senator nitie, to koro an aparo ni mano to ko bi affect ahinya turnout ma kamano. Pach nyabedo mane kapok ok oyweyo. Gima nyalo wacho ni jo Kenya kata jogo ombulu, wan kaka jogo ombulu, gima wang'iyo ga maduong' kabisa en presidency.
ma kade nitie wach moro mag ywaruok e presidency kae ema nyalo miyo voter turnout bedo mapiny, lakini kaluwore gi kombe moko duto manitie piny, president, senator, member of parliament, MCA, weche mag ywaruok manitie Mombasa ok en wach maduong' ahinya. Sonko nodonje pap apa ni dweche 4 mokalo kang'eny, to jogo duto manitie Abdul Swamad gi Omar Hassan Giri gin jok mosebede pabno ka goyo siasa, ka timo campaign igni 2 katin. Omiyo mondo jopiny kata jogo ombulu lok pachgi ni wan koro kwadhi go ombulu, wan josonko ma wacho ni gin josonko gi, either negi support Abdul Swamad kata negi support Shabal, Suleiman Shabal kapok nowuok e ng'wech, kata negi support Omar Hassan. Omiyo wuok ne ok bi chandowa, ok bi bedo wach maduong' ahinya ni koro ji ok bi wuok mondo gigo kura. Mane pacha mana kamano yakora moge jwango pachien mane gote kod liet no mar kom mar gavana e county ma Mombasa. Okinyi ma kawuono kama ne mwalose kanyaka sani Mike Mbuvi Sonko mane gavana machon ma county ma Nairobi e laro kom no ma county ma Mombasa. Nyaka sani onge thuolo moro amora mar chuma kalore kod duol mochung' ne yiero kod kiewo pachoka mar IBC. Wakaw yweyo madundo ka waduogo wadhi nyime kod chal mar siasa pachoka. Kikidhi mabor ikete mana Ramogi TV, kikilok kata chenro nikete mana ka. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Good. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. We shall legalize weed. Professor George Lushiri Wajakoya, Roots Party. Semeni Baba Kea. Baba Kea. Raila Molo Odinga, Azimio la Umoja One Kenya Party. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure Waiga, Agano Party. Tunasema kazi ni nini? Kod William Samoei Ruto, Kenya Kwanza Alliance. Presidential Debate 2022. Kikilok chenroni. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Chenro en penj laktar kakale Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu Matayena Ndrutho Tien Tarkochian tie gima osekethore. Okethore kendo okethore saidi. Tem itim kungo manyalo konyi e ndalo mabiro. Wangisini ma e kama watede, ma e kama walose. Pakionge batahera unge, usuni koro monja hera. Mitmara tari ni koro mongi wacho ni kete manaka, kuka wachake, kuka wadwa mwoke, kuka kuneno wane ma wanka. Solo, kisolo ya mo
Uganda machiegni ure chenro mar tie dero mabiro ni chieng' ngeso kochakore sa 11 mamidhiambo. Be in kod penjo mora mora? Hello, penj laktar. Hello, doctor. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth, wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni owacho ni nigi tuo mar kansa, mae ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, sa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Waonge tabu gi ji, iwacho ni Ramogi Night ka en mana ngolo, kami bede no ng'ami mulo no gi make lweti no. Mana mos wacho ni usik msako. Kuri yuwache ni ilosi nyingo, baby rwak na wenda ilosi nyingo. Wawuoyo matin to thum kalie. Awuya dago nyathige karo nadango mae wenda sechoro mona. Luonga ni Ng'inja the Entertainer, ma en Ramogi Night, chenro mabiro ni tich abich kochakore sa 4 motieno. Wach podo ni benga, wach podo ni ohangla, mit maratari. George Juma, Kani Migori, ma Ramogi TV. Machiegni nyakora mag Jwang kendo wacho ni kik ilok chenro kamano nya kuom keteka nikech waduogo to pod wan kodi kama intiere kanyo. Wagoni erokamano, wacho ni orote machuok kichako ni ero piny kono ni yudo machalo nade to pachi ko twak makawuono gin mage. Jogo maneno wachiel kachiel e Facebook mara mar Ramogi TV paro osebedo mathoth. Wacho kanyo ni Prince Guya wacho ni chiwo makare ka intiere Sega koni erokamano nya mar Kibuye mano James Masinde Oduoro wacho ni mar Kibuye Cleophas Olocha en ang'o momiyo itamo Sonko chung to en ja Kenya kete mana ka wantie ka jolony ang'oni kata jo Kenya kae nitie chike monego bed ni luwo mondo mi ichung. Kata kamano darango kamachielo nitiere listi no mag duond buche manyaka sani koro duol mochung' ne yiero kod pacho ka IBC osekiro kendo wacho ni okochopo. Iwacho ni rang'iny monego bed ni obede kerango ni jok monego bed kanyo mamine jogo matindo. Iwacho ni onego bed gi jogo marom nade, jogo mawuok e kidieny mage gi mage modarango kapok awinjo pacha Professor Adam Soloma wantiere go kaka chel koda Masi Nyabwala mano gi studio kinyi makawuono we wawinjane pach jogo mawacho ni gin jogo manok manyaka sani go erokamano ahinya ni duolo mar IBC kuom kwedo listi makamano mawuok kuom duond buche mopogore opogore. We have to applaud the chair of IBC. He did us justice, the special interest group, by rejecting the whole list of the nomination forwarded from different political parties. We are one of the interest group in that list, being special interest group that the state, the constitution has directed in political parties and even IBC to make sure that minority and marginalized communities are considered in the nomination. As you have heard, we are 1.2 million votes, so we also matter nationally. But when we go to our counties, maybe we are few, but we matter nationally. Thank you. Thank you. The current government did a lot to minorities. One, by creating a department that facilitated us minorities to be one voice. The other issue is we appreciated and we celebrated the government for actually recognizing some of the stateless communities in Kenya. We cannot take that for granted. The Shona community and the Makonde are some of the beneficiaries, people who have been stateless.
iwinjo mago gik ma iwacho mopogore opogore jogo mane wacho ni gida kwede wechego mag jogo mane dewo ni nyalo gwele kombe mopogore opogore achak kod jasiasa samoro in be samoro ne jogi dewi ni nyalo bedo kacha e listi mag duond bura mar ODM ma in jakanyo pachien mane kote kod kwedo listi makamano kata mar IBC tamre list no mar jogo midewo gwelo. Gimokwongo ma nyaka wang'e ei siasa kata ei party ng'e ni party ema ng'iyo jok ma nyaka bedie e list ni to nitie ratiro ma party luwo manging'iyo ni ng'ane osetiyonwa ng'ane no represent wa maber wanyalo miye thuolo mar kendo timo kamano kata ng'ani be osechung kodwa wanyalo miye thuolo mar timo kamano. Party oyiene yiero jok ma gidwaro but kata ka gitimo yiero ni kad gindiko list mar dhi e IBC ni nitie chike ma IBC oketo gi constitution mondo gilu. Mokwongo en ni gi make sure ni rowere obedo e list ni giyiero jok ma to rowere chik wacho ni 35 years and below to gima ne IBC ofwenyo gi list manogol gi parties mopogore opogore iyudo ni ng'ato ma nigi higni 57 oket kaka rawere nitie ma 77 bende ma ok obedo kogwel. Koro ineno gik makamano nyiso ni party be ok luw ratiro ma constitution kata ma chike mag IBC omiyo list no nyaka duok ne party mondo party ogol kendo ng'at machielo ma meet criteria ma okete chike mag IBC to kendo chik ni wacho ni nitiere kabinde matindo ma iluongo ni minority groups kata marginalized groups ma bende nyaka bed gi representation e parliament kata county assembly kata e senate koro kaka parties yierwauru jok manitie kuondegi kata kabindegi mondo okelgi e assembly kata joma mine nitie 2/3 gender rule ma wacho ni mine be nyaka kete e list ni omiyo kane list ni ondiki gi parties mopogore opogore IBC ni kare kuom duoko list ni ka giluwo chik moketi gi IBC kaka duol bura mar yiero. Mana kamano kama uchope no professor kono ne koro kai seneno listi gi e yiero mabiro kendo rumo e pacho ka yiero mokalo yiero mosekalo ma iseneno ka listi makama gitiyo go pogruok e kinde machon gi masani en mane? Ing'eyo ni chama en club to chik be en chik. Koro gima timre ka en ni chama in club in gi jogi miwacho nosetiyoni in gi jogi miwacho ni idwa reward nitie kuma joma miyo kaka Masi owacho idwaro top up hasa timrega i county assembly nwach mano en katiba koro idhi ng'iyo e county to nyaka gia e county seche moko inwang'o chama awach ni ODM nominate ng'ato Nairobi ka to odhi ogolo miyo Mombasa to county to en Nairobi Jubilee dhi to golo Jubilee Nairobi dhi to golo miyo Kiambu to en Nairobi mage gik mosetimre makosa ae seche moko bende nitie kiwango mar ng'ama nigi disability gima jodo disability osega yuago en ni seche moko yiero ngi wach kidhie chama kaka Jubilee or ODM ibro nwang'o ni nitie group mar disability within ODM group mar disability within Jubilee to seche moko inwang'o ni jomoko e chama ema yiero ngi giwacho na nyiswa uru nitie nafas achiel ai wewa uru wayier kendwa ng'ama wadwani mondo dhi nwach waduto wan jo chama
to wanie mwang'eyo ng'ama nya dhi represent our interest kochopo od bura kan od bura niwach wan jochama. Koro aparo ni e parties gi consultation ok timre ga malong'o. Koro seche moko inyalo wang'o ni ok gimit kaka Masi owacho the threshold or the requirements moket kacha. Emomiyo iduoko nigi list ni right to pod mari mar nominate but chik wacho 1, 2, 3 to kimit chikno. Kendo chike gi ma tayowa kaka oganda gik moko duto ma watimo wadago ng'wech kapod wantiere chal mar siasa waraga ne campaign mag Azimio la Umoja manotimore e gwenge ma Turkana odiochieng' manyoro kendo kanyo nitiere wach mane obedo mapek ahinya mag wechego mag arita kwe e gwengego mag Turkana. Winjane kaka ne jatenda Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party Raila Odinga kaachiel kod jatend migawo machon John Munyes ne olos kotene kod nok mar arita kwe e gwenge ma kamago to gibiro timo ponono giloso sirkal mabiro. Wale majangili ambao wanatembea na bunduki na kupiga wananchi ambao hawana hatia na risasi, tunaonana nao ana kwa ana. Watajua ya kwamba kuna serikali. Tutaona kama wao ni wanaume, tutaungana nao, tuone nao. Kama ni bunduki serikali iko naye ya kutosha, sio? Kama wanaume, serikali iko na wanaume, sivyo? Tutahakikisha kwamba sheria imerudishwa hapa, wananchi wamelindwa kikamilifu na serikali, sawa? Hata kama ni kutuma jeshi tutatuma, sawa, ili usalama irudi katika eneo hii. Bila usalama kuna maendeleo yanaweza kufanyika. Na hakikisha nyinyi ya kwamba mnaona hapa itakuwa tutawezeka kwenye kaburi la sahau, ili mambo ya maendeleo yaendelee hapa kwenu. Shida Turkana na hata shida ya Morulem ni shida ya usalama. Itenigori aliyoko shida ya nini? Tafadhali ukiingia tutatue mambo ya mipaka, tutatue mambo ya insecurity, tujaribu kutafuta maji hapa, irrigation scheme hapa, nje food basket ya Kenya ya Turkana, tuweze kupata chakula hapa. Hiyo itabadilisha maisha ya watu wa hapa. Iwachoni mondo dongruok obi kendo dongruok mondo ne nyaka arita kwe bede yo moro makare. Iwinjo kanyo magi mana campaign to penjo maduong' madabane jolony mantie go studio kawuono en ang'o matimore nyaka kidegi ma ji dhi e yiero e koka singo ma kamagi wuok ka jodonjo telo kendo gik ma kamagi ok winje. Warito winjo gi kendo bang' thuolo mar higni 5 to jok mane kanyo mogoyo ombulu ok gine lokruok moro amora. Ng'eni singo ma kamagi be singo manochiw koda tend Uhuru Kenyatta kane gidonjo e telo higa mar 2013 2017 bende makamago notimore. Masi awinja ni pacho kod arita kwe kae to wadarango bende counties mamoko ne arita kwe chal nade? King'iyo ka wadok chien matin kane jo Jubilee kata Uhuru to ne donjo e sirikal kata higa mar 2017 ne giwacho ni gidhi kelo kwe kuonde maonge kwe, nikech wang'eyo ni counties mang'eny maonge arita kwe. Turkana en achiel kuomgi, Isiolo, wan gi Marsabit, mago kuonde ma ji dhawo pile ka pile. To kane jogi donjo e sirikal ne giwacho ni gibro allocate funds security makelo security e counties gi. To iyudo ni gima duong' machandowa e counties gi kata chando Kenya ma jakomo osewuoye en ni pesa igolo ma bedo allocated mondo security kata rita kwe obedie e counties gi, to iyudo ni gilal kendo e lwet jok momigi. Koro an gima nyalo wacho kanyo ni wan gi leadership issues
kata governance issues nekech iyudo ni pesa osegol mondo polisi obed kacha cha odhi okel kwe orit oganda, lakini pesa ni lal gi jok momigi mondo giti kodo. Namba 2, iyudo ni samoro nyalo bedo ne sirikal matek nekech nitiere gima wapiedho gi dongere ni illegal guns kata illegal arms donjo e counties gi mayot ka e pinje maoko mag Somalia kata Sudan. Koro control gi bedo matek, to control ni bedo matek nekech gima sewacho ni pesa mogol mondo jogi oket arita kwe e counties gi maber mondo o manage issue ni ichamo. To iyudo ni Turkana, kaka county ma Turkana kama ne jakom nitiere, kech nego ji ma gima ok onego timre e Kenya ka. To kech nego ji nekech kama onge arita kwe, kama onge security, onge kaka inyalo dhi ni ipidho bando, ipidho giri moro, nikech ing'e ni sama ipitho okingi yie kata ni biro chiwo kingima. Koro kaka jakom wacho ni odhi golo pesa, odhi golo resources mondo o make sure ni arita kwe obet kachacha. To gima ng'eyo ni sirikal mar Raila Amolo Odinga bro timo en ni bro dino yore duto mag mibadhi. Koro pesa moket ni dhi tiyo ne security ne Isiolo, Marsabit, Turkana bro chopo ne jopiny, to gino ibro wach mag insecurity ibiro losi. Kimake mana gi kanyo, weche mag tiyo kod omuom omenda e rango ni arita kwe ochopo makare kaachiel kod singo gi mag siasa. Pa nyalo bedo mane koto gi duonda Raila Odinga kod John Munyes ma winjo mane thuolo mokalo. Mano apio kapok warango weche mamoko mabende timore mokwako arita kwe kinde gi mawantiere ikruok ne yiero. Cleophas, yiero ni en ni ng'ama nya singore bi ikaw singo neno ni en singo mobro timo kosemako pala. Sirikal mawuok ni nosingo laptop, ji nokone. Sirikal mawuok ni nosingo stadium, ji nokone. Sirikal mawuok ni nosingo agricultural development, to ineno gimotimre Galana Kulal. Gima Raila Amolo Odinga wacho kacha en ni an awacho tatimo. To king'iyo kata sirikal mar bar nodhi bokel giketo ministry mane deal gi frontier districts, northern and arid areas mondo deal gi wechego. Koro an adwa ng'iye ni joma winjowa ong'e ni ng'ama kosingore to bro timo. To Raila Amolo Odinga wacho ni an asingora, emomiyo winjo kowacho ni kata tek kata yot kotamore tabro oro kata jo military. Nowacho ni ema bro bedo commander in chief margi. Nowach seche moko waonge lwenje moko oko, to kadwa ni gibeda e barak kantie tich maginya tiyo mondo kwe obedi. E kwe makamano waringo wadhi nyaka kaunti ma Kisii mana mapiyo piyo ka wada mana tieko to ako kiny makawana rita kwe chal nade counties mopogore opogore. Ka Kisii beda warang county mana Nakuru nitiere grube mopogore opogore ma jo Kenya wacho ni magi bende grube mobiro go mane kinde gi mag siasa. Ang'o mosebedo katimore? Ang'o dhi county ma Kisii county ma Nakuru bende wawinji kasa ni county ma Kisii horruok e kinde gi mag siasa chalo nade? Kineno nyaka jochung' mopogore opogore yudo ka geche gi owang', yudo ka mwandu gi okethi. En ang'o matimore? Jochung' ema onge kod horruok koso kata jogi ng'ama sia wadgi jopiny mabedo ni siayo to kitiyo kod giyo machalo kamagi ne nyayo tulo. En gimoro machalo nade? Mano konya chako mana winjo pachi kotenre kod kamano. En wach malit ahinya Cleopas ka waneno ka josiasa tiyo gi jopiny kuom weche mag kelo insecurity. Nekech e county ma Kisii kidok chien ginene dweche 2 mokalo nitiere MCA manonegi.
to nonege nikech ne opponents ge kata jok moko mochungo noneno ni onyalo kawo telo ka wamanyo telo wani ok onego bed ni ketowa kama koro wayie kawo ngima ng'ato mondo wayud teloni. To ka in ja siasa mar adier ming'eyo ni jopiny oheri kendo in gi adier ni idhi kawo, ok onego bed ni kawo ngima ng'ato. En wach malit ahinya ka weche ma kamago timore e kindegi mag siasa. To mago gik matimore. To gima nyalo wacho ni josiasa ogo piny, gitim kampen gi kwe, gimanyo mbulu gi yore gi duto, but goyo ng'ato, ketho mwandu mar ng'ato, wang'o mtok ng'ato, wang'o od ng'ato, goyo chi ng'ato, nikech mago gik mosetimore. Iyudo kata ni chiegi ng'ato rito, jok moko rito chiegi to gigoyo nikech koro jaodi ochung'. Imako nyaka nyithindi, gidhi gilal gi nyathini ni mondo koro gibuogi mondo iwe chung'. Mago gik ma osekalo, gik moko onego bed ni watimo sani kaka amateur democracy. Onego bed ni watimo siasa wa gi kwe gi ratiro. Kendo anyalo wacho ni IEBC onego tem matek mondo okonywa e yore mag insecurity e ndalo mag siasa gi. Ni ka giyudo jasiasa moro amora makelo luor kuom yore mopogore opogore, gigo ng'ato, gigoyo jasiasa wadgi, giwang'o od ng'ato, giwang'o mtok ng'ato. Ng'at ma kamae onego bed ni jo IEBC chungo ka gin gi adieri, ka gisenono ni ng'ani jasiasa ni amano kelo wachni, mano jasiasa moko onego bed ni iyiene ni chung' dhi bedo one of the leaders mag society. Mana kamano bende ka watieko mana twak makama gi weche go mag arita kwe mantie counties mopogore opogore. So mano motimore county ma Kisii, county mana Nakuru bende gi ng'ukni makagi kacha grube makamagi pod wuok. County ma Siaya bende gem kanyido ka nitiere chandruok achiedh nade kagi kacha. Mineno ka muoch ko tenore kod yiero kachiel kod ikruok. Arita makare ne jochung' kachiel kod jopiny mantiere kacha. Onego bede yo machalo nade mana ka watieko professor. Ing'eyo ni nitie gik miluongo ni militias gi oromo bed ga ni sirikal nose eradicate gi. King'iyo Kisii ne nitie ga sungu, ne nitie ga Chinkororo, kidhi Kisumu nitie Baghdad Boys, kidhi China Squad bende no Kisumu kanyo. Koro magi grube ma sirikal nose ban bo wacho ni oromo bed ni gionge, lakini nwang'o ni sama siasa chopo, sama yiero chopo, tinwang'o kendo ka pockets of them work. To apani oromo ng'iye from a wider perspective, other than sirikal wacho no ban gi, oromo ng'iye from a perspective ni ang'o momiyo yudhe gi are available mondo josiasa otigi. Matie ni sirikal mabiro oromo bed ni dwaro kaka empower gi, bamigi ginwang' kaka giyuto makoro ok gin idol mar dhi e weche gi. Koro ing'iye from two perspectives. Number achiel, itiyo gi the Ministry of Interior gi intelligence and surveillance to tieko gi. To modong' kapod moko dibed nodong' bende ing'iyo ni how do you gine kaka kazi mtani ma jakom wacho ni dhi kelo and recognition of prior learning ma kila ng'ato bedo gi yuto moro makoro ok ti kode. Koro nyaka ng'iye from a broader perspective. Mana kamano bende nyakora moge jwang' ka watieko wada mana winjo pacha jolony ka wantiere mana kama profesa ochope kanyo Masi. Sani wachomo yiero kendo oganda ochomo kama koro jiri chomo debe duchienge 18 wanyalo biro bedo gi twak machielo nyime kae kodu bende mane chenro mar piny kata mbako romo. Wach mari mogik watieko chenro makoro nyalo bedo mane chal mar siasa. Gima nyalo wacho ne jopiny kaka jasiasa nyalo paro ne gini mokwongo wawuoguru ka rombe wago kura tarik 9 dwe mabiro nikech goyo ombulu step mokwongo okang' mokwongo mwakawo mondo wabed gi jotelo makare. To anyalo kendo goyo twak ne jo Kenya duko ni ugone Raila Amolo Odinga kura nikech mana e jatelo ma dhi kelonwa lokruok kaka
wasewacho ni en gi singo odhi paro ne jo Kenya ni nawacho nu kama to mae koro adwa timo nu kama e weche security, e weche chiemo, e weche dongruok. Mane jatelo madhi miwa dongruok ma wasebet kwarito. Erokamano ahinya. Wach mari mogik, Professor. Wayahudi nowuotho e thim mondo gichop e promised land. Ne giwuotho e thim, ne gisandre. Jaluo bende osewuotho e thim, osesandre. Akwayo joka nyanam, kura kik ninde. Giwuoth ka joka biye. Gigo ombulu tarik 9. Mana kamano koro jowangi winjo kanyo, wuog oko kendo ugo ombulu tarik 9 uduto wuog oko kanyo. Wagono erokamano kuom bedo kodwa kata Facebook. Roberto uko ja welding, erokamano. Jicho Mchanganyi, Makafain, Makati wacho ni Ochieng oyudo yo makare. Nicholas Otieno Jowi, erokamano ahinya. Kaka machielo bende Mako Molo Junior neno waka ntiere Ramula. Jaki Nyarmodi ni kodwa ka Krisuginga mano nyaseme wacho na sedonjo ka en bita. Erokamano ahinya. Kevin Arucho bende ni kodwa. Kato mar Madhenge Kato, erokamano ahinya ka ntiere gwenge maka mana kuru. Wagono erokamano kuom bedo kodwa okinyi makawono. Ninja neno maro mar Ramogi TV kaachiel koda Professor Adam Solo mane thuolo matok kodwa okinyi makawuono kaachiel koda Masinya Bwala. Nyaka chieng' machielo wabiro romo kendo ka watwak e chenro mar piny chal mar siasa ma pacho ka. Oriti masani en nyinga Cleophas Roch, imedo kete man Ramogi TV kaka ema koro wapuonjore kendo ka ema yude dongruok mopogore opogore. Oriti masani kikilok chenro ne. Niaje? Ni kama unashanga kwa nini naangalia simu with so much focus, eh?